koda bi. Mia biro kod praboro koda boro. Dhi timo penj mar klas apar kod ariyo kata KCSE mahigani e kaunti ma Migori. Lipot mogol kod migawo mar somo e kaunti ma Migori bende yango ni jopuonjre maromo 32,333 bende dhi timo penjno mar grade 9 ma bende ong'ere kaka KJSEA e kaunti ma Migori higani. E kinde ma hikruok dhi nyime mar penjgi, kamishona ma kaunti ma Migori Mutua Kisilo yango ni weche mag arita kwe idhi jiw e kuonde duto mag timo penj e kaunti ma Migori. Mutua wacho ne skunde ma yande olore gwengo mag Witembe e sub-kaunti ma Kuria East nikech rochruok mag arita e tong' kaunti ma Migori kod Narok idhi time penj kendo arita idhi ket makare. Kamishona ne ma Migori ne gidhi keto tesend obila machiegni kod sikundegi mondo koro jiw arita kwe e kinde ma itimo penj. Wanafunzi wanaenda kufanya mitihani na sehemu hiyo kuna mashule ambayo yamefungwa kwa sababu ya utofu wa nidhamu ya usalama. Sisi tumeweka askari pale. Kuna mahali kulikuwa na kambi ya jeshi itarudi. Tunaongeza kituo kingine hapo. Most likely RDU ndio tuweze kudhibiti maeneo hayo. Kesho nafikia tutaweka curfew pale ya kutembea. Lakini wacha twende pale tukifanya mkutano tutaweka curfew. Watu waende nyumbani 6 ndio waamuke 6 ndio hii hata utofu ya nidhamu usalama ikose. Maana watu wana uhuru mwingi sana na sasa tuna abuse hiyo uhuru. Mutua bende ne wane piny owacho koro osechiwo ndalo 10 mondo koro jogo mantie kod bunde e tok chik e gwego ma Kuria mondo koro duoki kendo jogo moko duokogi e kinde ma ndalo 10 idhi timnegi apedha. Owach ni bundegi ema itiyo godo e timo maundu ma osemiyo chenro mag somo kod moko nyaka sani koro oserochore e gwego mag Witembe ma ode tong'no mar kaunti ma Migori kod kaunti ma Narok. Tutaanza kuchukua bunduki katika maeneo ya Transmara na maeneo ya Migori. Bunduki zote ambazo ziko katikati ya Wakuria na wale wa Kipsigis wa Transmara, government is going to get those firearms because hiyo firearms ndio imepea watu impunity, ndio imepea watu ujasiri ya mnayo, hata ndio inaiba hapa hii town yenu. Lakini wizi yote hapa siko na bunduki ndani. Yes, hiyo bunduki iko wapi? Iko na nyinyi. Na hamuna hamari. Siku tutakuja kuchukua, hatutakuwa na lugha kama ambayo tuko nayo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jokanyo makedo ne aluora e kaunti ma Homa Bay onyiso luoro margi ni chenro mane sirikal ochako mageto pidho yiende bilion 15 kachopo higa 2032 ok nyal chopo kare. Kaka lipota mar Homa Bay Ali Abich lero, gikoni thoth yiende mipidho e skunde, kanise, ofise mag piny owacho kod bunge mag sirikal ok riti kendo tuoche makogi bang' kosepidhgi. Kunde mopogore osebed ka jiwo kod sirikal gwenge mopogore piny Kenya mar chopo kwand yiende maromo bilion 15 kochopo 2032 kendo tarik 10 dwe mar 10 higa ka higa sirikal ne walo tenge kaka odiochieng' mar rito alwora ka pidho yiende kunde mopogore tung' Kenya mangima. Jogo makedo ne alwora e kaunti ma Homa Bay ka otelnegi gi jakom alwora makare CBO Willis Omulo wacho ni lek mar sirikal no samoro ok nyal chopo kare nikech yiende ma osebed ka pidho kunde mopogore ok riti bang' kosepidhgi kendo thothgi tuo kamoko bende jamni ketho. Wawuok sani e wach mar pidho yien twadonjo e wach mar dongo yien. Yien chalo nyathi, kata nyathi kinyuolo tok didhi kawe tibole dala kanyo kata iparo ni nyathino biro dongo. Koro kwayowa maduong' en ni yien moro amora mopidhi nyaka wa make sure ni gidongo nikech dongo yien gi pidho yien gin gik moko ariyo mopogore. Pidho yien en wach modiochieng' achiel to dongo yien en wach maringo kinde duto nikech yien nyaka do, yien nyaka olne pi. Gordon Ogola ma bende ochung' ne weche mag rito alwora ka chud bura Mandhewa wacho ni kata mana yiende mipidho e kinde nyasi mopogore kod mago mipidho mar chiwo luor ne jotelo bende ketho kendo ok riti e yo mowinjore. Wach mobuoga ni yiende ma joweto osepidho kata mosebet kipidho wayudo ado pudhgi kata jamni okethogi. Okethgi, oturgi or whatever. To mano gin maber matin. Miyo kata yiende modongo gimbe gidong' kiye. Ogen gima morowa kata matin. Yiende go wadwa ni to ng'agi ni moturogi kata dhok mage mokethogi. Dhok tinde chidhe town. Koso dieko wegi ni chidhe town. Gin e yath. To gende gin e chiemo. Ka onge yien, onge kaka wanyalo ywe, onge kaka wanyalo bet mangima. Omiyo yien en gima duong' kendo waywago yiendewa
Gikoni pone sirikal ni kodwaro mar chopo lek mar pidho yiende tielo bilion 15 kochopo 2032 nyaka ket chenro makare mar rito yien ma osepidhi e skunde mopogore, kanise kaachiel kod bunge mag piny owacho. En luoro maduong' ahinya kuoma ka winjo ni yien manyicho pidhi kuma nwapidhe malo stadium ni kendo ok ong'e kuma entie. The same thing ni e bunge kama siemoni nwapidhe yien gi Raila miluongo ni Ficus sarcomora. En bende ne mtoko onyone ghafla motur. En yien mako gimoro tuomo kane mtoko tuomeno to kochako oprot kowuok oko. Koro yien no to kako lal. Ok en wach mayot. Wan waneno ni nitie wach moro e iye miketho go yien go. Ok ketho gi nikech Raila. Yien kopidh kanyo opidhe ne ji te. Omiyo kwayowa maduong' ma wawache resolution marwa mar bura makawuono ni wadwa mondo ji obed gi ng'eyo e wach mar environment, rito alwora makare. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Thuolo mar kawo yweyo machielo nyaka Ramogi ka waduogo to weche tuke. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Animals. Quote any amount that you want, and I'll give it to you. And you leave my family. Kai nigi 2,000. Bia ka chief. Gimiti yoko dono itigo mabor kabisa. Ta ango marach gi jaodi. Donginge enure, donginge no onge timetable mar mer. I will not allow him to drink my money through you. Yeah, it's called pivoting. So they are pivoting to Kenya, which is a good thing. You know, it's when you have your headquarters in New York, it's extremely expensive. Or your headquarters in Switzerland, you know, it's extremely expensive. So Kenya would be, you know, comparatively cheaper. And so they want to try and grow Nairobi to the extent that it is like it can hold an assembly, a UN assembly. And I think for me, that is excellent. One, it means that there'll be more jobs created. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Bila Mungu mimi siwezi. Hello viewers all over the world, this is Obi Alpha, a gospel artist from East Africa, Tanzania. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, dial *811 *343#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. You're blessed and have a blessed time. Joloch e season mokalo e tuke mag adhula e lig maduong' ma pacho ka Polisi FC nigi ting' mapek midhiambo ma kawuono e kinde ma gibiro rakore gi klab mar Al Hilal e tielo mar ariyo mar tuke mar manyo otiko mag CAF Champions League.
Police FC nologo achiel kuom nono gi Al Hilal e tugo manobagi alap ma Ulinzi Complex ka loch nochuno ni Police FC mondo dhi ogo okang' machielo mar donjo e tuke mag group stage. Police kotelnegi kod kocha Etienne Ndiargije, kata kamano pod nigi geno mar yudo loch e tielo mar ariyo mar tugono mibagi alap ma Benita Martyrs Stadium e piny Libya. Klab mar Migori Youth momako thuolo mokwongo e chung' mar Kilepe League ma piny mar NSL biro rakore gi klab mar MCF FC gi paro mar kawo points 3 duto mabiro miyo gi rekod malo tuke gi 4 mokwongo e season ni. E alap mar Raila Odinga Stadium, Homa Bay Mofa FC biro rakore gi klab mar Darajani Gogo ka Mofa nolo gi klab mar Kibera Black Stars e tugi mokalo ka kocha Charles Bruno lero ni loch ma kamano biro ketogi e thuolo makari e kindeni ma pod liga korka ochakore. E tuke mamoko mochan odirani, Nairobi City Stars biro rakore gi Kibera Black Stars e kinde ma Luanda Villa biro tugo gi Kabati Youth. Kisumu All Stars biro rwako Soy United e alap ma Moi Stadium ka 3KF biro rakore gi tima mar Gusha Stars. Mago e weche manyien mane waikonu e thuolo ni. Ote en achiel kende ni Pascal Olajo gi Pauline Pascal lamo ne nyithindo duto matimo penj erokamano. Wachako watudre kendo saa 10 wang'e mar odhiambo e weche manyien ma ka gi kacha. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, oriti masani.